Kenya mangima wan kode Nairobi ka studio marwa ka Zablona wange nitiere studio ma Kisumu dunga zibona kama to gikos kanu ni timo winjo beno dhi nyime gi loso CBA manyien kanye gi sani momiyo un koro no ng'ado ni mondo koro wet oko ng'anyo ma dogo gi mano yudo maduong' ma wache ma kwa no ma oingo mano dwaro gi magi pudwa nyalo wuoye ka nyime gi somo na wacho ni mokwongo face mar ariyo mabie ero odhi donje salary ma jopuonde yudo dwe to kama nego beno dwe mar abiriyo koro mar dwe achiel to CBA ni berne ni opogore ma phase 2 ni opogore gi phase mokwongo nikech phase mokwongo ne en salary kende ma benegi escort house allowance bed dike moko manodong' idinyo en odhi bedo bupte kendo kingeni what make decisions gik monego bed watimo wang'iyo ground kaka nitie to gi research watimo insurance madi buildings burial and benevolent fund nyocha watimo kwa penjo twakod union the banks begin partners wagi jo gi loans gi jopun mang'eny wacho ni pesa koko ni oket bank ari teacher service commission osetimango osewe pesa ni gi koro ni e bank magope mane jopuonj gi oket ne gi ma onge wacho ni nitie which quote moro no oket ne jopuonj gi dhi bedo listed CRB pesa go osegol ma bank osemigi pesa kata third party deductions kuonde mamoko gi osetero ogol ni jopuonj mag NAT kendgi koso okil nyane jopuonj duto nikech aparo ni chik mar TSC mako jopuonj duto awacho nikech okanyal bedo ka mondo alose lobe kupet to awange wadwa ni kacha to kupet be nigi leaders gi makata kwa timo research anatimo research kwa tiyo gi offices wa mag jonat to gipenjo jopuonj wa manitie mane nigi gope mano yudo sime ka kuom banks gi ni pesa poko diri gine ma wapenjo mondo wayud nonro mar weche maka koro ne wadhi wabedo piny gi teacher service commission ka giwacho ni gisechiwo pesa ni modhi ne wan gadiera nikech wasetimo research motimo ni pesa ni gi osetimo osedhi wach mar adek en ma JS gi nyithindo mwahero kendo ne kane gi ng'anyo to ne watemo intervene mwadonjo i weche go ma waloso gi teacher service commission magitieko ng'anyo ma there was a promise ni idhi ndik gi nyithindo 46,000 ato bang'e sirikal koyudo pesa liga manyien to gidhi ndiko jopuonj mamoko 20,000 lakini 46,000 gino nego bedni bedo confirmed on permanent and pensionable so sirikal wacho ni to excuse sirikal no kotima no rochore to debate moro osebedo ka kindgi koro wan kanyo to pod watemo nyiso sirikal niya nyaka gidwar pesa mondo jopuonj gi ondik tich on permanent and pensionable basis nikech code of regulation ma jopuonj onge gimoro kaka intern koro mano to lweny ma pod wawacho gi TSC ma kata TSC no wacho ni mano be lweny ma gin godo monego be ni ndiko nyithindo gi ma en lweny ma ok wach ni wabiro weyo en lweny ma wabiro keto ni mondo jopuonj ndik tich medical scheme kako wangi sewacho jopuonj osekale weche ma tek nikech pesa teacher service commission ing'ado jopuonj pesa ni kong'ad pesa ni kuom search jopuonj mar medical allowance moktere medical scheme mano ok pesa sirikal sani obedo pesa japuonj monego be ni tero kucha to ko tere to japuonj ok yud medical maber en gima lich miwuoro kanyo to wanyiso TSC mo nyise kata nitie hospital makoro ok ti kanyo to waoro jowa wayudo duoko matin ni hospital sechako duogo to kiny ma en tarik 26 kiny wan gi barua kaka jonat
ma wadhi bedo piny gi jo Teacher Service Commission to gi jo Minet ma gine jo weg wan jo yudo piny kiny gi adek. Okay. Mondo watem ng'eyo weche ma mosewuok gi moro mwaluongo ni National on Medical Scheme. Koro yudo ni weche gi wabegin weche ma ng'eyo mondo wane mbele kiko wang'anyo mondo wadogi ka yudo pesa to gidogi matin moko gi okak maluwo mani koro ng'anyo the dispute mane omiyo maduong' ne wadonje ng'anyo mane omiyo wachiwo notice mokwongo ne en wach pesa mane owacho ni gima wase sign miluongo ni CBA mar employment and labor ni bedo implemented in 2 phases. Men seria kako wado wangi osewacho ni en gima ok unyal weyo oko ni sirikal onge pesa. En gima nyal. Ka chik cha osekalo ma pesa cha sani nyo kata nyoro wado jo TSC jogi nyo tiyo matek nikech by now payroll ma TSC onego bed ni iloro ga chon. To ne pogi lore mondo kwa se winjore to giti matek mondo pesa ni odonje e account ma jopuonj ma ka jopuonj koro yawo school to ka mwiso dwe mar aboro rumo to giyudo ka pesa timao ni e bank to gi areas. Koro ka weche gi osedhi kama ma wan gi environment mwanyalo lose ema nomiyo wan kaka NAT ne wacho ni environment entie and wawe ng'anyo mondo koro watie.